Jembe manene kona kae to pod en gi jembe momiyo nok aduogo. Jabatiso in gino na sakwedi. Wega keto ok akikawe no. Ok akikawe anda kamor. Kata neno sama agocho ni eka tieko ywak. Tok na ywak ni litna. Litni neno marite. Siptal bidhi to nyisi nang'o? To go igang'o? Mano ok lwet dhano baba. Ko siptal be daktari nyanyisi gimonyisi no. Ni kata pi idhi budho ko kimodho. Jabatiso koro lok pachi. Loka pachi nikech an gima okelo wach ne en tent mar catering. In tent catering kineno uwe michako go. Atemo ng'isi ni we wadonje i dala kwa ng'e na ng'a timre. To ni jo catering ok nya bire gweng' mok ng'eyo. Tang'isi ni ik be ok nya ike gweng' ka lilo ok nwa ng'eyo. Dong mano gima nyisi. In kori go uwi happy birthday nyathi ma kata wuon nyathi ochich. Anta onge tatiso korka kono. Onge tatiso. Nikech kata sipros ma ng'ati ni osemanyi ta winjo mane dhine kama. Are abira ne kanyo lakini kachopo ilok patan ilok tim tiloki biro tabiro kumintie. Asa owuok dakika 2 kende.